Bod magayo uso mar yedhe ma nego kute mag cham ogolo siem mager ne johand aswekra mondo ochung ohalano. Bodno wacho ni johala go onge kod lesen mar timo ohalano kendo keto ngima jopiny kama rach. Nonro yango ni kwan mar joma uso yedhe mag nego kute mag cham omedore e pacho ka. Weg dukni mauso yedhego bende osefweny ni oro ji maonge ng'eyo e wi yedhe motimo kwiri mager mondo oketgi e gwenge mopogore e pacho ka. Gimedo ni sirikal oseketo apisas mag arita e tong' mag Kenya gi pinje mamoko mondo kik yedhe ma bandia donj e pacho ka. Kuna hawkers wengi wenye wametokea barabarani wanahawk hizo dawa za kunguni, mende, panya na hawana license. Na watu wa pest control wanaingia kwa agrovet wakitafuta license, hivyo mambo na license wanafanya. Sometimes tunafunga maduka juu license hatujakata mwaka ama hiyo term. Lakini watu nje wana hawk hizo vitu. Unapata labda mtu mwingine, hata juzi juzi I think nilipata na mtu mwingine anauza vitu za mende, sumu ya mende, but huko ameshika sumu ya mende, huko ameshika chakula ambayo ni dangerous kwa health ya mtu. Lengo hasa la msako huu ilikuwa ni kutoa kwa soko dawa haramu ambazo zinauzwa kwa barabara na hawa wachuzi wadogo wadogo. Dawa ambazo zinauzwa na wachuzi wadogo wadogo barabarani ni dawa haramu ambazo hazijathibitishwa, ubora wake haujulikani, usalama wake haujulikani. Ningependa kuambia wananchi ya kwamba wasinunue dawa hizi kutoka kwa hawa wachuzi barabarani wakati wako na matatizo ya wadudu, aidha ni katika manyumba yao ama katika mashambani, waende kwa maduka ya Agrovet ambayo yamepata kukaguliwa na maofisa wetu kutoka Pest Control Products Board na wamepatiwa vibali vya kuuza dawa.